Kapod wantiere mane kaunti ma Migori kono, to wayudo ni jaod bura machon ma Migori Laktara Pamela Odhiambo odiochieng' ma kawuonendi ne okawo thuolo mar chwalo chiemo go mago mag kony ne oganda go komedore ka chung' od bura ma Nyatike ahinya to mago mantiere ka timo ohala ma Makalda ma bende osebedo ka kale kech nindo mano maliyo kalure koda chenro go mago mosebedi ka ochungi koriwo nyaka mago mag wuoth. Kamaendi biro mana kalure koda rochruok mar arita e gwenge ko kata ka timo ohala nindo mano ma Makalda gino mane omiyo serikal koro ne olo obila go mago kwach kich e gwenge makono. Kata kamano Laktar Pamela Odhiambo bende koro ne kwayo lo oganda makono mondo mi serikal oyie ng'uon ne oganda makono mondo ginyal dhi nyime koda chenro margi kaka ilero koda jafwambo marwa e kaunti ma Migori kono. Kaluwore koda ka weche arita kwe manochochni ahinya te kar chung' od bura ma Nyatike e kanyo mar timo ohala ma Makalda gino mabende nomiyo oganda mathoth nonyiso ich wang' margi kendo ne wang'o tesend obila kendo ne ketho mwandu mathoth e iye. Ma wach manomiyo koro to piny owacho kokalo e bad migawo mar weche mag arita kwe ma iye noketo apisas go mag kwach kich mondo mi ojiw weche mag arita kwe. Kata kamano jiwo weche arita kwe nolokore kendo koro thoth oganda ne ywak malich mokalo nimar apisas gi ne oketo gi ginyai wuotho kendo manyo chiemo maka kod kacha. Midhiero ma kama noywayo mane en jaod bura ma Migori Dr. Pamela Odhiambo kendo ne pogo chiemo ne jodak makono ma bende osebedo ka kadhe midhiero ma kamano. E kinde manoloso e sach pogo chiemo ma kamano noyango ni jopiny koro to nyaka bed koda ka horruok kendo ok owinjore gi nyis ich wang' margi gino ma bende koro thothne wegi koda ka chandruok malich mokalo. While the frustrations and fears arising from insecurity are valid and must be addressed with urgency, the destruction of public property and attacks on governments in institutions and officers cannot and must not be justified. Such actions only set us back as a people and undermine the very systems we rely on for order, service and development. Wach makama chakre thoth weche go mag ohala kaachiel kod wuothe weche mag somo gin mago bende koro nochung' kar tiendegi. Dr. Pamela kwayo piny owacho kokalo e bad migawo mar weche mag arita kwe mondo mi onyal bedo koda ka oruma mane jodak makoni kaluwore ni thoth oganda ne winjo matek kendo kwayo ng'uono ne apisas mag obila e lo jodak ma Nyatike ahinya to mago mabende nokotimo tim makoch makamano. I take this moment to express deep regrets and to apologize on behalf of the government officers or the government officers for the circumstances that may have led to such anger and desperation among our people. At the same time, I humbly appeal to the authorities, that is the government authorities, to exercise restraint and mercy, especially towards innocent residents who did not even participate in this act. Strongly urge security agencies to work closely with the community through strengthened community policing initiatives. Security is a shared responsibility, and sustainable peace can only be achieved when there is trust and cooperation between the people and law enforcement officers. We humbly appeal for the full restoration of normalcy so that businesses in this region and in this area can reopen, the hospitals can open, and even the schools. Kinde pok makamano jopiny kar chung' od bura ma Nyatike ahinya te Makalda koro to nonyiso mor margi kuom yudo chiemo gino mabende thothgi ne ok nyal chopo e kinde mabende weche mag arita kwe norede kaluwore koda ka chochni manobedo e kinde moko mokalo. Chakuwa na changamoto mingi za vita hapa na pale, tumekosa chakula, hatuna amani kwa maboma zetu, lakini kwa leo tumeona gavana wetu Honorable Dr. Pamela Odhiambo ametuletea chakula, tuko na furaha sana leo, watoto watakula, tutakuwa na furaha kwa nyumba zetu, na tunaomba amani idumu katika eneo ya Makalda. Kala TV kuwuok kar chung' od bura ma Nyatike kaunti ma Migori nyinga Gor Collins.